Ugang'isi noluonga ni mondo atheg dhao. Kanye. Bana joma chuo kare tinde dwanyore maber. Ka nitie dwanyruok modonjo manyien ma ento apani be sirikal pok onene anena gicha to jogi ne dhi donje Nyasaye to dhi osechal nosedonjo. Mano dhao. Kuto ni wang'a kwar. Amowacho. Ng'amiyo to ng'amiyo nyingi wacho ni. Dongone gilwak gudu mondo walok wiyi wil bwana. Wiyu wil kar be arwako gudu. Jomoko nje paro ni riambo. Okanya wuoyo gi wiya nono kamano. Jomoko nje paro ni riambo ni liedo. An aliero. Kende koro wadwa lonjo ni live kae. Wiya ne ber kaka wuon wayude kata mana mosimwa moro. Ila babu wenga. But bwana bwana jowaisimiwa to be gi miliambo. Chiki nyaka gima koro ing'eni anyway sawa wan siasa be ok wadwa. Bwana nicha sipimo ni story mana wacho nicha. Michako ni gona kae. Ne pod watimo launching. Mar wiya. Awacho ni yande. Nto wang'a kwar. Video ni magolo wang'. Video ni magolo wang' kamano. Bwana sibe mogolo chana. Kata giluoki maler to wang'i to gibende. But afadhali giingo dhano maluoki bwana. Ng'ato nyalo luoki omera ma luoki penye ni ang'o matimo. Bwana winjo bis manyien mobiro manyien. Nadwa ni mondo mi idea no bwana. Wuotho bedo was. Wabedo ok ng'ato. Ai ka was ok danyali ai bwana. Kapine moka bulu ya. Ne rwamo ndabe moko no kasa mane bina ro pike woso mena biro. Waluoko mtokni kareno mera kare to idea mane nyalo luoko ji mtokni. Donge iluoko mtokni ma iluoko ne ji mtokni. Eka was lori mana geche Mercedes giregi. Tapenji sana kibile lande wapegino kila ng'ato beto kichaka. Bana Bis moro bwana kare pana ni michele kare kiluoko michele. Yuro chaka. Bwana bora penye. Bimoluoko michele dangi buko ni chaka. Macha pi michele. Koro ini niso ji kamano ko siti weji kako ran mana idea mase ingenda sema do chai. Kodi dwa yolo. Ima usu pi michele ni chaka. Okause Mama dwaro ti uso. Mage wash. Kodi donje luoko michele. Wash bwana. Michele okete michele drink ni. Michele ni luoko. Kama kamoro ni ani chuti ni riambo. Bwana jiwe. Gino mianyero bwana gino para na ndalo manusie na morogo na jokes. Ona nyambe. Ndalo Ichamira ila go. Ire ambo. Golo. Kaya kama ne matana chalo gimindi moro. Vino, mano tanyore kusuduo. Ama fanya. Bana uliambe na duo kwani vya 10. Ibinjo gima begi chokoro kudhi mbele gichakoro endelea. Ibinjo gima sani. Machigi makata kaponi ngane wiro winjo. Sana jalango ko winjo. Ni jolango yuak. Jalango magama yuak. Fai jalango yuak amo. Donge mena winjo. Ane wak ni duka jalango ni si yuak. Kan dia ka. Mama ne dai chuade. Ini ambo. Mama ne dai pada jalango. Lu jalango sani yuak ni pingra. Jalango tu. Dong kita magi yuak. Ada jalango tu dah yuak. Dia jalango udah nyebunge. Cuma dah udah nyebunge kanyo kata. Bana ne. Ini ada macam kita mana presiden. Adi mo ada jengul gina ko ke presiden. Mera mano mimi dukan. Ada beda-beda Paloma. Ndalo na bana beda minister of Minister of Defense. Foreign Affairs. Defense mana miketa. Bwana mangeta ngoge. Kaji mana afadhali beda kata mana juja Chelsea. Bas. Ndio defender. Striker. Ma Chelsea.
Lelo wi At least but ni mama mayo ngene macha ngene chegi. Sani ngena hivi ke wisdom ni ya. Bana kule tena makataka kamanya ngona dua kasi dikendi sha. Kora wewe. Ini reason nangnya so ni podatin buat kada mesana sana matena. Ananya ni wo, wija ni kulo sudah marokannya bibi mana. Aku dingin kada no nyulo sih. Nah kata pada yang Pada yang buat. in brief, in view, in short bahwa jawa ni ada nama. Ini tunggu. Don't do that. terus siapa mana yodo. Ada pengen ngomong. Bwana kurutu bwana jamaa No, kami mana kau ini sopan. Kongo kopo wale kongo dogo ronje katanya ngebeng bwana nyakanga matako mogoyo Kemana kakak jika tahu gak gitu, kakak Rio Tapi no, kau nak ini Rio jangan langsung kita koyo. nih. Rio beno kita nih nyinggung nyinggung Rio no lah. Kita jangan Rio nih nyinggung jiji, cakap dulu dulu nggak ada nih banana giri cesoda. Kaso gitu kita tahu nggak tuh bukan ini banana giri cendawa. At least is Soda tomat. soda tomat ngatunya lo kata mana matobi Khususnya kita tahu dia beno. bwana kurutu kan ngatu di dunia mending ngatu di nama gimana nih bwana nih deh ngatu di dunia deh nih kaya kuru ke meride dulu noero kuru riero ingi kuru inyana Rio matobi goya. kuru Kusanya nana, kusanya goya cuy. Jangan mui gitu namanya. kuru ridi ni borni ngato ni watu ni yani okay mato soda kere Jadi. adek tengo Soda mana bulu? Soda mati logo baru. sote matendo ngamadang kil ni mande madate kil sote matendo Emang sudah kerja deh. matendo Mana nggak mau dia biasa mana jadi pengen nggak sudah tok ngana te Mana mana kau jauh sih? tok mapi mawi maga tok mbek ni mafu ngene chana go ni jika pokena lelo ga wiya bona sana to wiya lelo bo Kata face ini change buat. kada bis ni change ya change screens wana kurutu bwana Change masih di kundala di kamu beten. Ada. Ma Tuesday Kwani wanajua wasanareyo kwani ndo nicheno wabiro ka Friday Ada 7 days. check bounce ka gindala di kote gindala ko bani pani check ka kuro bounce mana tere ka ngato ne pesa yi ke gima bounce ndo ngama wuto ka chikure kama ene na ngaminya lo kata mana neno ka puno uwuto Pacu 7. bana ne tapeji Itu kok kado ya, Pak?